Bwana Yesu asifiwe. En adiera kaka jaduong'. En adiera kaka jaduong' wacho. Ni ukweli jinsi mzee alivyotamka. Nyasaye osebedonwa mang'won. Kwa Mungu amekuwa wa neema sana kwetu. Nawacho ni anyuola eminyalo nyuoli e kind joma ofuwo. Nilisema kwa jamii utasaliwa kati ya wapumbavu. To remo nyalo chuni mondo isik kidak kodgi. Lakini damu itakulazimu udumu ukikaa nao. To kata idar minyiew lowo kamachielo. Hata ukihama ununue shamba kwingine. Pod in mana rembgi. Bado damu ni lao tu. But osiep tinyalo yiero. Lakini urafiki unaweza chagua ama kuteua. Nitie osiepe moko e ngimani monego iwe bedogo. Kuna marafiki kwa maisha yako haistahili. Oh, erokamano ne jodongo. Asante kwa wasee. Kendo erokamano ne wach Nyasaye kochakore wuok tich nyaka kawuono. Tena ni asante kwa neno la Mungu kuanzia Jumatatu hadi leo. Awinjo ka jatich Nyasaye Owili wuoyo gokinyi. Nilisikia kama mtumishi wa Mungu Owili alinena asubuhi. To wachne nitie weche manye oparona. Na neno lake kuna kumbukumbu ilinitia. Mi chunya oelore manya awachone wach moro. Ndiposa moyo wangu ikafunguka nikamtamkia jambo fulani. Akoni ndalo duto Nyasaye oseyiero weche mabecho ne joma owinjore mondo odhi mabor. Kamwambia nyakati zote Mungu ametenga zile neno nzuri kwa watu wanastahili kwenda mbali. An gi weche matindo tindo mabiro ruwo kamoro achiel. Ninayo maneno madogo madogo lakini nitayachanganyisha pamoja. Kaeto wabiro yudo kaka walamo Nyasaye e gikone. Ndiposa tutatafuta namna ya kumsujudia Mungu mwishowe. Warruok. Wokovu. Dongo ng'ato e chuny kendo dongo ng'ato e ringruok. Inafanya ukusi kwa roho na tena kwa mwili. To ka warruok okwongo dongo ng'ato e chuny, Lakini wokovu inapofanya moyo wako ikue kwanza, to yot ahinya mondo warruok odonge oko mar ringruok. Basi ni rahisi sana hiyo wokovu ifanye ukusi wako wa kimwili pia. Ka dongo chakore gi e chuny, Ukusi ama kukua inapoanza moyoni, to dongo me chuny nyisore mapiyo oko mar ringruok. Na ile ukusi wa kiroho inajidhihirisha haraka haraka nje kimwili. Ndalo osedhi. Nyakati zimesonga. Kendo kinde dong' machuok. Muda ni mfupi. To dwaro ng'ama dwa riwore kod ndalo modong' manok. Lakini inatakikana yule atang'ang'ana na hizo siku chache. Mondo owuogi obed jaloch. Ili ajitokeze ateuswe kuwa mshindi. Sama no Willy somo chakruok 28 matindo 20. Wakati Willy alisoma Mwanzo 28 ubeti ndogo ya 20. Weche ma Jakobo kwano ka lweny oseloye. Yale maneno Yakobo anatamka akisashindwa na vita. Nitie wach achiel ma naneno kuom Jakobo manyiso rieko. Kuna neno kimoja nilipata kwa Yakobo inayo hekima. Amen. Amen. Wachni ema dwa nachakgo. Hili neno ndio nitataanza nayo. Negemo kikela kom mabafi. Binti Ogem, nisaidie hiyo kiti. Adwa nachak gi wachni e chakruok. Wacha nianze na ile neno katika kitabu cha Mwanzo 32. 32. Nitie weche madwa nakaw ariyo. Kuna mambo mawili nataka nichukue. E chakruok 32. Katika kitabu cha Mwanzo 32. Mondo igik kama jaduong' Beko wuoye. Ili ufikie mahala mzee Abeka alinena. Nitie weche ariyo ma nyaka timreni. Kuna mambo mawili ni lazima itokee ama itendeke kwako. Achiel en wach mondik e 32 no matindo 10. Cha kwanza ni yale yamenakiliwa katika kitabu cha Mwanzo 32 ubeti ndogo ni aya 10. Kaeto 28 matindo. Alafu utaruka mpaka ubeti ndogo 28. Kaeto abiro chako gedo ka wadhi. Hatimaye nitaanza ujenzi tukiendelea. Wasom ka jasomo yudore. Tusome msomi anapopatikana. Ok awinjora gi gima tin ngang' mar timo gima adier duto ni. Misenyiso ne jatichni. O, agombo ni ibed jasomo na nyaka weki koro kel komi ibed buta ka. Ningetamani uwe msomi mpaka tutamatishe. Kwa hivyo leta kiketi chako ukae hapa. O, ayie mondo sama chako no ibe isom. Wakati naanza na kuparusa usome pia, Mondo e gikone wayudie ng'at achiel mawuok jaloch. Ili mwisho wake tupate mmoja ajitokeze kuwa mshindi. We jatich Nyasaye Abuto chako som kanyo. Wacha mtumishi wa Mungu Abuto arudie kwa kusoma 32 matindo 10. 32 ubeti ndogo ni aya 10. Ok awinjora gi gima tin ngang' mar tim ng'wono kod adieri duto misenyiso ne jatichni. Mimi sisitahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyofanyia mtumizi wako. Wira naidho loka Jordan mana godungana. Maana niliyavuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu. Kendo koro asebedo ogendini ariyo. Na sasa nimekuwa matuo mawili. 11. Wara asayi e lwet omera, e lwet Esau, nikech aluore, dipo kobiro goya nyaka min gi nyithinda. Gi nyithindo. Amen. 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 Niokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkononi wa Esau, maana mimi namwogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Chunya moro wachona Moyo wangu kinanielezea ni waketh bet ma wabet go kani, ili tufunje ili kikao, to ng'ato ka ng'ato yud kinde kod thuolo na mtu apate nafasi na fursa mar ringo dok chung' e chakruok 32 matindo 10. Arudi asimame katika Mwanzo 32 ubeti ndogo ni aya 10. Amen. Amen. Ng'ato ng'ato kawa ne ondam Piga tu hatua kimoyo, mar dok e chakruok 32 matindo 10. Rudi Mwanzo 32 haya ndogo 10. En wach ma ka Jakobo wacho ne Nyasaye, ni neno ambapo Yakobo anapotamka kwa Mungu, to chalo gima pi wang' moro chwer kaluwo lembe. Kana kwamba ni chozi linadondoka kupitia kwa savu lake. Ok awinjora Mimi sistahili gi tim ng'uono kwa nehema gi mate hera na upendo kod adiera na ukweli misebetgo koda. ambapo umewahi kukaa nami. Gin gik ma ok oromo koda. Ni mimi, ni vitu mimi sifai. Akia be ng'ato winje kaka awinje no. Sijui kama unaipata jinsi ninavyoipokea. Amen. Amen. En wach miwacho Ni neno ambao wanatamka ka kindi gi wasiki nitie rageng' moseketie. Kama kati yako na maadui kuna kisuizi fulani kimewekwa. Kendo en wach miwacho Ni neno ambayo inatamkwa kiseyombo joma nyo ogeng'oni kendo lawi. Ukishatoroka wale waliokuzuia na sasa wanakufuata. Ka piny neno ka gima kamigike isebedo jaloch. Mataifa wanatizama mahala umefikia, unaonekana kama mshindi. Tiparo ng'ama ogoli momiyo ibet kaka ibet kawuononi. Lakini umekumbuka yule aliyekutoa ukafikia awamu umeifikia sasa. Tichako ni ok awinjorago. Na ukasema sistahili. Ne onge yo manyalo gikgo ka. Sikukuwa na njia ama namna ya kufikia kiwango hiki. Ne ok yot mondo abi abed kaka abet kawuononi. Haikukuwa jambo rahisi niwe jinsi nilivyo leo. Miyo kichunga. Ndiposa ukinisimamisha. Nikech Jakobo nigi weche ang'wen. Manake Yakobo anayo mambo manne mamiyo wuoyo kaka owuoyoni, ambapo yanasababisha anene jinsi alivyonena. Achiel kochakore kama nye gin e ich gowadgi. Jambo la kwanza, wakati walikuwa ndani ya mimba ama tumbo pamoja na ndugu yake Esau, ka giwuok kinyuologi, wakati wamesaliwa, kogik sama owadgi kech kayo, wakati ndugu yake alilemewa na njaa, nyaka sama koro aa malo ogwedhe kapok ogwedho owadgi, Mpaka hadi wakati aliinuka akabarikiwa kabla ya ndugu yake. Ochalo ng'ama ne dalagi ojokgo kabisa. Anakaa sawia na yule mtu ambaye ilikuwa chukizo kwao bomani. Nyasaye noromo kode otieno ka en e thim kaonge ng'ato bathe. Mungu alikutana naye akuwa pale nyikani pasipokuwa na mtu kando yake. Kolos ngas milimego kapok kwach kata ondiek ochame e thim. Waliandaa ngasi ya kumtembelea kabla chui ama fisi kumla nyikani. Oringo mogore e bedo jakwath higni 20. Amekimbia akatoa katika hali ya uchungaji miaka 20. Okalo lweny migumba manotimo kwargi mar Ibrahim higni 100. Amepita ile vita ya ugumba iliyokumba babu yake Ibrahimu miaka 100. Oyombo lweny manomiyo Isaka ma wuon-gi obedo higni 60 kapok onyuol. Ameshinda ile vita ambayo ilisababisha Isaka babaye akakia miaka 60 pasipo na mtoto. Otony e remo minyuole nyithindo achiel achiel. Ameepuka kwa damu ya kuzaa wana moja moja. Ochako yombo remo ma jopidi ema kuongo nyuole. Akatoroka ile damu ambayo yaya ama walezi ndio wanatangulia kuzaa. Okedo gi Laban mowilo pokne dipar to wuok jaloch. Amepambana na Labani anko yake mpaka amebadilisha kipaji chake mara 10, lakini akajipata. Olawe ka ng'ama okwelo ka ng'ama oneko mogombo negi gi e kor pap to tony. Alifuatwa kama mtu ameiba ama ameua, apatikane pale nyikani na akauawa na akaepuka. Kochoko lwenjego te. Akikusanya yale vita zote. Okone Nyasaye ok awinjorago. Akasema Mungu sistahili nayo. Nitie gima nyalo timore e ngimani. Kuna kitu inaweza tokea maishani mwako. Minyalo wuoyo kaka Jakobo ne wuoyo. Mpaka unene sawia na Yakobo. Wachno nigi mbele wach mar 11. Mbele yako hapo 11. Tiende warruok mokwongo oseware. Ina maana kuwa wokovu ya kwanza asaupokea. Nitie warruok mar ariyo. Lakini kuna wokovu wa pili. Okoni warruok mokwongo to osewara. Anasema ile wokovu ya kwanza ushaniokoa. To wara e lwet Esau. Lakini sasa niokoe katika mikono ya Esau. An kaka Jakobo to asetony. Mimi kama ya jina lako leo. Nikech weche adek mayudo kuomi. Manake hayo matatu nimepata kwako. Ibedo gi teko kuom Nyasaye. Umekuwa na nguvu kwa Mungu. Ne ichako lame kidhier. Ulianza kumwomba ukiwa fukara. Ka in duk gi kech. Njaa na uchi. Lweny obiro e kor yo. Vita ikanja njiani. Tidagi ni gik moko te moluori olwar. Lakini umekubali kila kitu kilichokusikia. Nyasaye to dong' kama kidongo kimako. Na Mungu abaki hivi umemnasa mkononi. Okoni Jakobo ibedo gi teko kuoma. Sema Yakobo umekuwa na nguvu kwangu. Namba ariyo teko manye yudo kuoma ni. Ya pili nguvu uliyopata kwangu. Ami teko kuom ji. Wacha nikupe nguvu kwa watu. Mae mamiyo koni wara e lwet Esau. Ndio maana anatamka niokoe katika mikono ya Esau. Mane remo monyuola. Hiyo ndio damu lao amesaliwa. Mane anyuola madhi dake. Hiyo ndio makasi yake. Yoda remo yombo tek. Kutoroka kwa damu ni kasi ngumu. Remo ok yombo mayot. Kuacha damu utoroke si kasi rahisi. Remo nyalo lawo ng'ato. Damu itakukimbiza ama kukufuata. Makibuodho ne. Mpaka ukiponyoka. Tilok ng'eyi inyalo neno kolidho biro. Geuka utaona ananyemelea anakuja. Amina. Amina. Agombo ni wawinjre. Natamani tupatane. E warruok namba ariyo ni katika wokovu ya pili. Emomiyo jatich Nyasaye wuon Abeka somo. Ndio maana mtumishi wa Mungu baba Abeka akasoma. Ezekiel 3 matindo 8. Ezekiel 3 beti ndogo 8. Ne. Tizama. Asemiyi teko e chunyi. Nimekupa mamlaka moyoni. Mondo iring idhi ipiem kodgi. Ili uende ukashindane nao. Tiende okuongo resi kaka in. Manake umeokolewa jinsi ulivyo. Koro ikitimi mondo idhi ibed jaloch. Ndiposa unasababishwa kuwa uende. E remo mane iwuoke. Kwa damu uliojipatikana ama kutokea. Amen. Amen. Pod wan mabor ok wamakre. Bado tuko mbali hatushikiki. Amen. Amen. Okuongo resi kaka in. Umeokolewa jinsi ulivyo. Kae timiyi teko namba ariyo. Ndiposa unapewa mamlaka ya pili. Mar dhi locho. Ya kwenda kuwa mshindi. E dala manye ichako wuothe gi warruok kiyanyi kendi chayi. Kwa ile boma ulianzisha wokovu ukidharauliwa na kutusiwa. En loch ma ji mang'eny ma wan go kawuono kapok ochope. Ndio ushindi baadhi ya watu wengi miongoni mwetu hawajatimia ama Mae ma kufikia. Nyasaye wuoye gi Jakobo. Ndiposa Mungu akanena na Yakobo. Ni in gi okenge adek. Uko na awamu tatu. Teko kuom Nyasaye. Nguvu kwa Mungu. Teko kuom ji. Nguvu kwa jaloch. Ndiposa unateua kuteuliwa kuwa mshindi. Ting' badi malo ne Nyasachwa. O ng'eyo to ang'e ni wang' wana winjre. Naelewa kuwa tutapatana. Amen. Amen. Hallelujah. To ka wachni ochakore kama, Na ili neno inapoanza hivi, to an gi wach madwa naket e wi wachno mondo wachak dhi. kuna neno nataka nishikanishe na hayo ndio tuende. An gi wach madwa nawachi Ninayo jambo nitamke, mondiki e Ayubu. imeandikwa katika kitabu cha Ayubu, An gi wach machielo mondik e Jeremaya. nyingine kimenakiliwa katika kitabu cha Yeremia. An gi wach mar adek mondik e Saburi. Jambo la tatu ni katika nyimbo za Zaburi. We wachak gi wach me Saburi Wacha tuanzie Zaburi 48. 48. 48 48 kitabu ni Zaburi. Ka wachake matindo aboro matindo Tunapoanzia ubeti ndogo ni aya ya 8, wabiro somo adek matindo tutasoma tatu dogo kendo wabiro somo 12 matindo na tutasoma ubeti wa 12 aya ndogo. Wabiro somo kuonde adek machuok go. Hizo sehemu tatu tutayapitia kwa masomo. Wachake aboro matindo wacho niya. Tuanzie 8, inasema Kaka wasewinjo e kaka waseneno ei dala maduong' mar Jehova mar ogendini. Amen. Amen. Daudi wacho wach moro man gi iye. Daudi anasema neno ambayo imeingia kwa kina, Abiro chome gi wach mondik e chakruok. tashikanisha na yale yamenakiliwa katika Mwanzo, Ma wacho kuom Jakobo. haya niliyotamka kwa Yakobo. Daudi wacho niya, Daudi anasema kaka asewinjo jinsi nimewahi kusikia, e kaka aseneno. hivyo ndivyo nimewahi kusudia ama kuona. Ka ipuonjowa Tunapofundishwa, kiyalo wanahubiri, ka ng'ato wuotho gi warruok, mtu akitembea na to wokovu, waduto tek wabedo ka. nasi sisi sote Ka tunapokaa, nitie ng'ama nowar ka jamwandu, kama kuna mtu aliokolewa akiwa ka gik tajiri, moko dhine maber te, kama kila kitu iko sawa, to dobed ng'at achiel kata ji ariyo. anaweza kuwa mmoja ama wawili, To joma ng'eny lakini wengi moko nyoyudo ka onge chiemo, hawakukuwa na chakula, moko nyoyudo e miere mantie wichkuot gachaya, wengine walikuwa na dharau na aibu, moko nores e miere ma ji osetho e orumo. wengine walikolewa kalile boma, watu Daudi wameaga. mawuoyo ni noom ka jakwath. Daudi nanena juu yake alichukuliwa kama Owacho ni mchungaji. kaka nawinjo kipuonjo Anasema jinsi nilivyosikia e wakifundisha, kaka neno katimore kod wang'a. hivyo ndivyo nimesudia ikitendeka kwa macho ni mpango. Mae wach madwa ni wawinjre kawuono kapok walamo Nyasaye. Hii ndiyo nataka tupatane kabla tujamsujudia Mungu, Ni e giko mar chokruok masani, kuwa katika tamati ya mkutano wa ng'ato sasa, ka ng'ato mobet piny mawinjo kila mmoja ambaye ameketi na biro dok kusikia chien ondamo ariyo. atapiga hatua mbili To nyuma. nawinjo wach kan gi nanga achiel Anasema nilisikia nikiwa na nguo moja, miluoko ka itimoyo. wanaofua na wanaanika. Nawinjo wach kaonge chiemo manyalo chamo sa abiriyo ka sama sa ochomoni. Nilipata neno pasipokuwa na chakula ya mankuli ya saa 7, Ma ka nyithindo a e gate biro dalana, watatu wakitokea pale langoni wakiingia, eka fwaro yien madamok go mach. ndio naokota kuni ya kuasha moto, Eka manyo gimodong' madimur mondo migi. ndio natazama ni nini kilisalia wachemshe wale. Nawinje ka somo onge, Nilisikia pasipo na masomo, ka gimilawo gi 100 yomba. kitu ya kufuata na 100 inanitoroka. Kasetwenyo kod higni 10, Lakini baada ya kukwea miaka 10, anyalo chung' kama Daudi wuoye kawuono. tasimama penye Daudi ananena leo, Okon Nyasaye, aseme Mungu, kaka nawinjo jinsi e nilivyosikia, kaka wuotho magike neno. nimetembea na nikawa msudaji. Amen. Amen. Nitie gik moko e yo mar wuoth mar warruok Kuna baadhi ya vitu katika njia ya msafara ya ma wokovu. sama iwacho gi ne ng'ama owar to gin tok got kocha. Wakati wanatamka kwa yule ameokoka, iko upande ya milima kwingine. Kendo mondo iwuoth ichop e gigo, Kufika ama utembee ufikie, nitie thuonde, kuna joka, nitie okela, kuna ngee, nitie tho, kuna kifo, nitie tuo, kuna mauti, magonjwa, nitie lweny. kuna vita, To ng'ato nyalo bedo e chokruogni na mtu anaweza kawa ameketi hapa makone achal gi Jakobo. aseme nafanana na Yakobo. Naidho loka kan gi luth miseruok go kende. Nilikwea ng'ambo ile nikiwa na mkongojo peke, Ne ok apar ni anyalo puonjo nyithindo. sikudhani Sikudhania nitaifundisha wana, Ne ok aparo ni anyalo gik e ot magedi madakie. sikudhani nitajenga nyumba nikaishi, Ne ok aparo ni anyalo dak higni 10 tok iko chuora. sikudhani nitaishi miaka 10 baada ya kuzika. Nyiero gachaya noluora. Kicheko na madharau yalinizingira Machalo gima chunya oa kapod angima. mpaka moyo wako ikatoroka ningali hai. To puonj ma ji timo okinyi sani. Lakini mafundisho ya asubuhi sasa, Kaka asewinjo. jinsi nimesikia E kaka gombo mondo ane. hivyo natamani nikaone, Kaonge wach morem ma ok otimore kata achiel. pasipo na upungufu kutotendeka hata kimoja, Kata gima jomogike nogike nikech pesa. ama yale nimefikia wengine walifikia juu ya pesa. An asewinjo ni Nyasaye nyale. Nimesikia Mungu analiweza, Kendo asewinjo ni kuom Nyasaye otimore. nikasikia kwa Mungu yanatokea. Kaka awinjo kiwacheno. Jinsi wametamka, Ma yie opudha kom. imani ikaning'oa kwa kitu, Mako chonga piny mondo asir gi pi wang'a. nikapiga goti niimise na chozi, Mame dhoga owuoyo. kinywa changu kikakiri, Mako Nyasaye kitimo ne ji. nikasema Mungu, hakika ukitendea To an watu, be an achiel kuom joma gombo ni nami timne. ni miongoni ya wale watu wanatamani utendee. To iwuok e lowo kapok imulo gino gi lweti. Na unatoka chini kabla hujagusa kwa mikono, Onego bed ni kinyono ndama achiel kiluwo bang' machielo. na ukipiga hatua moja ukifuata nyingine, Tisiemo gino kiwacho ni kaka nawinjo. na unaionyesha kidole jinsi E nilivyosikia, kaka nyaka ne. hivyo ndivyo lazima nione Kapok alor e liel. kabla nishuke kaburini. Kaka nawinjo kiwacho. Jinsi nilisikia wakisema, E kaka an nyaka ne. hivyo ndivyo lazima mimi nasema nione. Mano Daudi ochung'e. Daudi amesimamia, Nikech sama ne Saulo manake wakati wa Sauli ka Kis ruoth, mwana wa Kis akawa Daudi mfalme, pod rawera matin. na Daudi bado ni kijana barubara. Gima nomiyo Daudi oyudo chir Kilichomsababisha pate mar ujasiri chung' kedo gi Goliath. ya kusimama na kumenyana na Goliathi, Mano omiyo olonyo lewni mane Saulo orwakego. kawa amevua nguo aliyevikwa na Sauli, Ok en wach mane olosne sama odhi kedo. sio neno aliandaliwa wakati akiwa vitani, Daudi owir gi mo didek. lakini Daudi amepakwa mafuta mara tatu. Mo mokwongo Mafuta ya kwanza owirgo kowuoyi amepakwa akiwa kijana, ka Samuel odhi dalagi. kama Samueli ameenda kwao, Oringo odok e thim. akarudi pale nyikani, Mono emomiyo onego dubu. mafuta ikasababisha Mono kaua, emomiyo onego diek. ikafanya kaua Mono fisi, emomiyo onego sibuor. ikafanya auwe To simba. ka mono poni kuome, Wakati hiyo mafuta ingali hai, owinjo ni lweny ogeng'o ne joka Jakobo. anasikia wana wa Yakobo wamesuiliwa na To vita, oore mondo oter chiemo e kambi. akatumwa apeleke chakula katika. Gima ne miye chir mar thiano ne Goliath Kilichomsababisha ujasiri kudhihaki kwa en ni Goliathi sama ne iolo mo kuome, ni kuwa wakati alitiwa mafuta ne nitie Eliab gi Sama gi Abinadab. kulikuwa na Eliabu, Shama na Abinadab, To en modhi omiyo locho. na mafuta ikasababisha ushindi wake. Mano wir mokwongo. Hiyo ni upako wa kwanza. Wir mar ariyo, Upako wa pili, owire mondo otel ne dhood Juda. amepakwa aongoze lango ya Ka Yudea, dhood Jakobo obarore opogore diriyo. kama lango ya Yakobo imegawanyika mara mbili, Dhoudi 11 odhi Samaria. lango 10 na 11 imeenda Samaria, Dhoot achiel odong' Juda. lango moja ikabaki Yudea. Ool mo kuome mondo oriti. Akapakwa mafuta alinde. Wir mar adek, Upako wa tatu, kiriwo Israel te e lwete wakiunganisha Israeli mikononi mondo mwake obed ruodhgi. ili awe mfalme wao, Ochako ool mo kuome. akatiwa mafuta Koro tena. ka Daudi chiemo gi Nyasaye, Sasa anapotembea na Mungu, kata gimodwarore loka cha, hata kile kimewekwa ng'ambo to lile, gima ting'ore kendo wachore e chunye kile kitu ambayo inajiinua na en kunena ni moyoni kaka mwake, winjo hata jinsi e nimesikia kaka nyaka ne. hivyo ndivyo lazima nione. Ting' badi malo ne Nyasaye. Inua mkono kwa Yesu. Kata lweny duong' maromo gi got, Hata vita ikawa kubwa kama milima, to wach manie ei Daudi lakini yale nafahamu mie ok wan Daudi, koth fel, mimi si usawa wa ok ufeli, waring lweny, hatutoroki vita, onge gima wawacho ni onge. hakuna kitu tunasema hakuna. Kata lweny obiro Vita ikaja, kionge gir lweny e lweti, kama una silaha mikononi, to Nyasaye losoni gir lweny kanyo kanyo. Mungu anakuandalia silaha papo hapo. Kendo onge sama Israel luwe ng'eye lwete. Hakuna wakati Israeli anarudisha mkono Ne nyuma, Nyasachgi owacho ni nyap. kuwa Mungu wao amesema yeye. Ma emomiyo asomo wach mondik e Saburi. Ndio maana nimesoma Saburi Joda wach mowacho onego winjre. ili neno natamka inafaa isikike. An machung'ni nawinjo wach. Mimi nikisimama nilisikia neno. Jaduong' Alude obet. Aludo ndio huyo ameketi. Alude neno mama na monyuola Aludo ameona mamangu mzazi ka janeko. kama ni wazimu. Adier. Nyaparo ne ng'ato kamoro mwaninde Niliambia mtu penye tumelala sama nye mpira gore mag sikunde wakati mpira wa shule ilikuwa inachezwa, To dhawo wuok Kisii kuma nyigo e mipich Kodero bara. Vita imetokea pale Kodero bara, vita Mi Kisii gi Luo dhawo. Kwa Wakisii na Wajaluo wanapigana. To lweny nowuok. Hiyo vita imetoka Kisii ikaja mpaka Rongo To Town, joluo chalo gima riembo jo Kisii te koro ok gidwar ma giwang'o apikni na moko. Wajaluo ni wanatorosha Wakisii wote mpaka wakachoma pikipiki zao. Akono ng'ano ni lweny bilano naneno ka mama wangima. Nikamwambia hiyo vita niliona kama mamangu angali hai, Ema ne kani e chiro Kosir manake pale sokoni kwa Kosir to dhawo make gi jaksi vita ikampata na mtu wa Kisii, aidho ng'ado umi gi lake lwar piny ama akate pua lako na meno lake lianguke, kata iti nyaka chodi. ama masikio idondoke. To mano e lweny mane miyo chiro kethore Na hiyo ndio ilisababisha soko ka joluo itawanyike. duogo uso Kosir. Wajaluo wanakuja kuuza Kosir. Tiyalo warruok ka dalawa chalo kamano. Tunahubiri wokovu kama boma yetu inakaa, Kaonge nanga mirwako, hakuna nguo ya kuvaa, kaonge chiemo michamo, hakuna chakula mezani. kendo ka muma ogore e lweta, Gano iliponiangukia to mikono ka ayalo baada ya kutoka kuhubiri, tadok e amal, narudi kupalilia watu, adoyo ni ji mondo ayud chiemo. napalilia watu ili nijilishe mimi. Kawuono kachung' mondo awuo kuoyo kowe, Leo nikisimama ninene hapa kuyo kowe, tanyalo nyonora saburi 48 matindo aboro. naweza jikanyaga katika hiyo saburi. Ni kaka nawinjo, Jinsi nilivyosikia e kaka aseneno. hivyo ndivyo Kar nimeona. kawinjo omiyo aneno gi kama gikendo, Kama usikivu imesababisha nione, agombo medo winjo. natamani kuendelea kwa kusikia Mondo achak ane gik mapok aneno. ili nione yale sijaona. Akia ni wawinjore gi ng'ato. Je, twapatana na mtu Kawinjo, kama usikivu? Nyasaye kipuonjo, Kusikia Mungu akifundishwa opuonjo na nyithindo, imeelimisha wanangu, ochulo negi fee e college, imewalipia karo chuo, ogero na ot madake, kanijengea nyumba makazi, miya lewni manyalo rwako. menivika nguo navaa. Onge lweny manyalo biro machung' kawuono matama. Hakuna vita itasimama ikanishinde. Mae Philip Huyu ndio Fi Ogalo, ma higa 2009 mwaka wa 2009 1000 notamo wayudo. shilingi 1000 ilitushinda kupata. Kawuono wago wadwa omaki e sel. Kama baba na ndugu wametiwa Gi mbaroni joyalo ang'wen maonge na kodwa. wahubiri wa ine hatuko nao Gite sasa, pod gingima. wangali hai wote, Wan gi gari, tuko na magari, wadhi ka polis, tumeenda kwa polisi lweny laro lo. na vita ya kung'ang'ania Omiyo sana mak jodalawa. imeshika watu wa kweli. Alufu otamore mondo golgi e sel. 1000 ya kuwatoa ilitushinda. Kaka asewinjo Jinsi nimesikia e kaka aseneno. na hivyo ndivyo nimeona. Koro ok en rwako sut biro e pap. Sio kuvaa suti kuja ugani. Ndalo biro giki nitang'nwa gik miseneno. Wakati itakuja utatuonyesha ni nini umeona. Ko nuyalona kan gi nanga achiel. Mlinihubiria nikiwa na nguo moja, Nuyalona ka kwa bag kabiro e chokruok. mlinihubiria nikiomba begi nikaja mkutano, Nuyalona karito fare. mlinihubiria nikingojea nauli. Jumapili igonyo ji sa 7. Jumapili watu wanatoka saa 7, An simba mach orume. simu yangu imeisha moto, Mama orona fare be akia sama biro ore. ametuma nauli, sijui atatuma. Alal nikech dhier. Natoroka, napotea juu ya ufukara. Kawuono kipuonjo wach. Leo wakifundisha neno, To wan ng'ama nyalo chako tiyo ne Nyasaye wuok niko na tich. mtu anaanza kufanya kazi Jumatatu, Otiyo nyaka Jumapili. anafanya kazi mpaka Jumapili. Nikech kaka oneno, Manake jinsi rom ameona gi winjone. ni sawia na usikivu. Ok inyal keto ja university ni winjone rom gi ja klas 8. Huwezi weka mtu wa chuo kikuu ati anatoshana kwa usikivu na mtu wa darasa la 8. Kaw ji ariyo go odhi omany tich. Chukua wawili wakaenda kutafuta kazi basi. Amen. Amen. Ja klas 8 inyalo mi tich yes. Wa darasa la 8 hata pia ataajiriwa, E kambi achiel mondike ja klas 8 lakini kwa hilo hilo kampuni ameajiriwa mtu to wa darasa ndike la ja 8, university. ameajiri mtu wa university pia. E certificate mar ja university Na katika cheti chao cha mtu wa chuo nitie kikuu gik moko adek ma certificate omakorego. kuna mambo matatu imeambatana nayo. Nitie house allowance, Kuna malipo ya nyumba, nitie travel allowance, kuna malipo ya safari, nitie medical allowance. kuna malipo ya kiudaktari ama dawa. Inyalo ndik ne dereba Anaweza ajiriwa dereva matere e tich gokinyi. yule anampeleka kazini asubuhi, Inyalo miye ode modake. anapewa nyumba akae, Mago ok ondik e certificate. lakini haijaandikwa katika cheti. Mago timore nikech winjone Hiyo yanatokea kwa sababu ya usikivu momiyo wake, ochopo e baruano. ambayo imemfika katika hiyo saa. Chuno ni mago nyaka imiye. Lazima utampa, Be ok ing'ade ei misache. hautakata katika biashara yake. Tang'na gik ma winjoni osetimo. Hebu nionyeshe usikivu yako imeleta nini? Pewe to waluoro. Uga tunausunguka Kendo kata kawuono wantie kuyo kowe. leo, tuko kweu kowe. Ne wan e paw ni higa 2018. Tulikuwa hapa hapa mwaka wa 2018. Waduogo bang' higni 5. Tumerudi baada ya miaka 5. Ng'ato ni ka moduogo kaka nochal. Mtu, kuna mtu hapa amerudi jinsi alivyokuwa mwaka zeni. Nowe jakong'o, jakong'o no pod oweyo. Aliacha mlevi, bado leo pia amemwacha pale. Noloko gi pesa momiye moole, pod oloko gi pesa no nyaka sani. Alikuwa anafanya biashara na pesa ya loan na leo bado anafanya nayo. Nokunyo foundation 2019 nyaka kawuono ochungi e kor yo. Alichimba msingi ya nyumba, bado imesimama njiani. Ywak en namba achiel. Kilio analia nambari 1. Wachni onego ketni bura. Ili neno ikuwekee kesi. Nyasaye kochakore kawuono, Mungu ikianzia leo, wan gi ji e chokruogni tuko na watu hapa ma kokalo e winjogi, kupitia usikivu wao, misigo ma ng'uono churgo. ile mzigo neema inajibebesa. Nyithindo ariyo e university, Watoto 2 katika chuo kikuu, ariyo e secondary, 2 shule ya upili, oonge tich motimo. ana kazi, ameajiriwa. Nyasaye oboyo wedene, Mungu ametuliza kata omiye sponsorship. ama amempea. Ok obiro nikech ober maloyi. Haijakuja kwa sababu ako wema kukuliko. Nowinjo ni Nyasaye nyalo puonjo nyathi moyie. Alisikia Mungu atafundisha mwana ya yule anayeamini. To koni Nyasaye adwa temo, Akasema Mungu, wacha nijaribu. e osekalo. Imepita. Gima ma an go aseketo e nyimi. Yale nilikuwa nayo nimekupa. Chunya aseyweyo ler. Moyo wangu nimeupangusa safi. Jirani na te onge nowara. Majirani wanaelewa nimeokoka. Kendo asejiwogi e pek ma gikale. Nimewahimiza kwa shida zao. Yienagi kendo neno. Niruhusu nikaone. Marom gi winjo misemiya e pewe. Sawia na usikivu umenipa kwenye Ng'ano uso. nyalo wuoyo kaka Daudi. Atanena kama Daudi. Duong' oduogo ne Yesu Kristo. Haleluya. Daudi wacho ni kaka nawinjo. Daudi anasema jinsi nilivyoyasikia. Nawinjo ni Nyasaye ok wuothogo ka ng'ato migumba. Nilisikia Mungu mtu atembei akiwa na utasa. Ti achopo kode nyathi. Nimefika naye kwa watoto. An odok ir Eli. Nataka kurudi kwa Eli. Okoni dwaro nyathino omiyo iyanya. Akasema kutafuta mtoto ikasababisha matusi kwako. Miluonga ni dhako ma jakong'o okinyi saa 3. Ukaniita mke mlevi saa 3 asubuhi. Ka pi wang'a chwer ka kulo wiya piny e lowo. Nilipokuwa nikimwaga machozi kichwa To chir nimeinamisha. nolimo an okoni ni iwinjo jaduong'. Mjasiri kamjia akamwambia mzee, Ok amer. sijalewa. Lite mothung'o chunya nyaka ka. Chungu imenijaza moyoni. Amina. Amina. To ka nokike nyathi Na Hana alipofikia mwana ma Samuel ambaye ni Samueli, to duogo ir Elkana. akaja akarudi. Okone ma Akamwambia huyu e gima nawacho gi Nyasaye kama ne dhawe cha. ndio nilikuwa nikitamkia Mungu wakati uliigombanisha. Omiyago. Amenipa. To ok osembe kende. Na hajampeleka pekee. Osembe gi ruedhi 3. Amempeleka na tofali 3. Mondo imiyogo Manuel duong'. Kupeana utukufu kwa Emmanuel. Kaka asewinjo. Jinsi nimesikia, E kaka nyaka ne. hivyo ndivyo lazima nione. Amen. Mano kata dala uponi ei aora. Hata kama kwenyu kimo ndani ya mto. Wan gi ji mochung' oko kama timo neno. Na tuko na watu wamesimama wanatoa ushuhuda. Ne wach Nyasaye en adier. Kwa neno la Mungu ni kweli. Ok olokre. Alibadiliki. Ochopo weche mane owacho. Yanatimiza matamko Mana lake. pap makuyo kowe. Na hii uga ya kuyo kowe. Koni kaka nawinjo. Jinsi nilivyosikia. E kaka nyaka ne. Hivyo ndivyo lazima. Kapok anindo e liel. Kabla nijilase kaburini. Amina. Amina. Kapok anyuol ochung' mogona siboi. Kabla jamii hawajasimama pembeni na kulichikilia. Ahero Daudi mondiko wachni. Nampenda Daudi mwenye mwandishi. Chieng' moro dhood Juda ochokore motweye gi tol. Kuna wakati lango ya Yudea wakamfunga na kamba. Okoni bedo ni jaloch miyowa wichkuot gachaya. Akasema ushindi wako imeleta madharau na aibu. Kendo ka wawuotho na tunapotembea to waonge kod kwe. Hatuna amani. Amen. Amen. Daudi mawuoyo kuome no. Daudi huyo namnenea. Obedo jaloch. Amekuwa mshindi. Ma lweny ochako duogo e kor yo. Vita ikaja tena njiani. Mokawo wuon gi opando Moab. Akaficha babake Moab. Odong' gi ji 400 modhier ma jogowi maluwe. Amebaki na watu 400 wafukara wanamfuata. To dagi ni mo mane ool kuome mar bedo ruoth. Na amekataa ile mafuta aliyetiwa kuwa mfalme. Kata noringo odhi odak gi Amalek Akis. Hata kama aliishi kule Amalek na To ne Akis. ok oloro osimbone mar bedo ruoth. Hakushusha taji lake la Kaka kuwa. asewinjo. Jinsi nimesikia. E kaka nyaka ne. Hivyo ndivyo lazima nione. Chak chayo lweny manyie weyo chien. Hata kudharau vita ulioacha nyuma. Kendo wachalo joma biro wuok e pass out Jumapili. Manake ni kama tutakuwa na mvuko Jumapili. Jaduong' Aludo nowachona. Aludo akaniambia. Koyudo ka lweta kama. Akapata mkono wangu hivi. Ler maremo ringe. Ni safi, damu inatembea. Koni winjo wuoyi matin. Kaniambia, kijana mdogo, Nyasaye te omaki. Mungu amekushika. To ka in isik ne muma kende migeno. Kama utatumainia Biblia peke yake, Midonjo dalani ka thuol. unaingia kwako kama joka. Tich matek iweyo. Kazi ngumu umeacha, In igombo kuma imadhe chai gi kuma ichieme. unatamani penye wanakunywa chai na kula. Tibiro wuotho gi lewni ma ji olonyoni. Utatembea na nguo ambao watu Ndalo wamekuvulia. puonjo nyithindo nine misigo Wakati wa maduong'. kufundisha watoto mzigo itakuwa Ka kubwa. ng'ama dhi konyi bende gi nyithindo adek. Kama mwenye atakusaidia pia ako na watoto watatu. Nyasachwa ok en ura. Mungu wetu sio upumbavu. Wach mana owachonano. Yale nani aliyeniambia, Kata dhi kodu sani dalana. hata nikienda nanyi kwetu Chiemo uchamo ok ditama. sitashindwa kuwalisha. Kawuok e nang'o sufuria. Nikitoka kwa kulamba sufuria, Kaka nawinjo. jinsi nilivyosikia, E kaka gombo neno. natamani kuona. Ok bare. Haikosekani Mano kata wayalo wate. hiyo, hata kama tunahubiri sisi wote, Ka watieko yalo. baada ya kuhubiri Timanyo gima wadu oloyigo. unatafuta ni nini mwenzako Nyalo amekushinda, yude gi kanye. aliipata na wapi? En dong'o jayalo wadwa. Yeye ni mhubiri mwenzangu, Nyasache ni tiyo nade. Mungu wake anafanya aje? Momiyo gik mowacho. Mbona yale anatamka Nyasaye siro. Mungu anahimiza, To an weche mawacho. yale nimetamka Nyasaye ok sir. Mungu hajahimiza. Nyasaye kawuono. Mungu leo. Amen. Amen. Ne wawacho wach moro kwago mbaka ne go Yugi Kothim. Tulikuwa tunatamka neno na Yugi mwana wa Othim. Joma neno jaduong' Aludo Wale wanaona mzee Aludo neno ka jaduong' Aludo kiny. wanaona mzee Aludo ni mkali. Amen. Amen. Kendo ka nitie ng'ama mako go osiep tek jaduong' Abeka. Kama kuna mtu kufanya naye urafiki ni ngumu, To en jaduong'ni. ni huyu mzee. To ka koro ne wadok warange mos. Na tuliporudi kumchunguza polepole, Wuode maduong' nigi muma. mwanaye mkubwa ako na Biblia, Wuode mar ariyo nigi digri ariyo nigi muma. kijana wa pili ako na sada mbili ako na Biblia, Wuode mar adek otimo civil engineering nigi muma. kijana wa tatu pia ako na sada ako na Biblia, Nyathine mar ang'wen timo medicine nigi muma. mtoto wa nne anasomea udaktari pia ameokoka. Nyare mane osedhi ka tedo e SDA jakwath e SDA kuro. Yule aliolewa na mtu wa SDA ni mchungaji pale, To dala moro muma onyuolo jonjaga to onyuolo jokong'o to onyuolo jochwo. lakini kuna boma Biblia imezaa wenye bangi, waserati na waizi. E pap to wadu oloyigo oyalo itwe ji gi to. Lakini ugani anakushinda, mnahubiri, mnafunga watu. Yawuoyo kodu kawuono. Wacha ni wanene leo, Odong' ndalo manok. imebaki siku chache. Ka nyathini ni e form 1 Kama mtoto wako ako kidato cha kwanza kata en e form 4 ama form 4, koro ibiro chako wuotho tilokori ing'iyo ng'eyi. utaanza kutembea, unajipindua, unaangalia nyuma. Ka bin gilidho bang'i Zetu nogeng'o ne nyargi e gate. alizuia binti yao langoni, Kosepuonjowa to oseyalo Nyasaye. ametuhubiria, amehubiri na akafundisha To neno. nyathi ma nyako odonjo gi long ka wiye osuko to dhoge owiro. Na msichana ameingia na longi, amesuka na amepaka Koro mdomo, ichung' gi kanyo ga pi katiek kodi. akasema simama hapo na pikipiki tumalizane. Idhi kuodo wiya gi weche mane apuonjo ji madongo. Utaniaibisha na yale maneno nilihubiri. Nyathine sie monyuolo. Ah, yule mtoto wake amezaa, Nowuoyo gi ewi apiko to gomo gi e kor yo. akanena naye juu ya pikipiki na akageuka. Jomoko nochungo we madho soda dho center. Wengine watasimama ache soda lang center, Ka Tino olor gi miniskirt. kama tena ameshuka na nguo To fupi tamba ni e wiyi. na kitambaa kichwani mwake. Kama igoye mbaka dongo kod mbaka nyalo. Penye watu wananena kuhusu upuzi na Daudi wacho ni kaka nawinjo. Daudi anasema jinsi nilivyosikia E kaka gombo neno. natamani nione. Ka Nyasaye olawo mogamo moloso. Kama Mungu amekimbiza akashika na akatengeneza Ka ok ofel, ka ok olweyo lweny, ka ok oloko ng'eye. bila kufeli kulipiga vita na kujigeusha. Akia ni isewinjo nang'o? Sijui umesikiaje? Be chal gi kaka isewinjo. Je, ni sawia na usikivu wako Koso timore ni matin to winjo ni malo. ama inatendeka kidogo na usikivu iko juu? Jaduong' wuon Otieno ni Huyu mzee baba Otieno higa 2014 mwaka wa 2014 ema jaduong'ni obiro e dalana. ndio mzee huyo akaja kwangu. Wach mokele tin kabisa. Kitu Kile kilichomleta ni kidogo. Ogona sime ni Nyasaye oore. Akanipigia sema, akasema Mungu amemtuma. Aorone siling 1000. Nikamtumia 1000. Aiko alufu mabiro duokego. Nimeandaa 1000 ya kumrudisha. Oda korka ni kama kom ni ogike. Nyumba yangu imefika hiyo kiwango, kimo cha hiyo To kiti. karomo sa 11 odhiambo. Kufikia saa 11 jioni, To kaka tich mar unabi ne ni kuome. kasi ya unabii ilikuwa kwake. To lemo mopowre ywak to wuok okel yacha. Akaomba, akalia, akajitokeza ugani, To dhi to kot ayudo kosiro odno kama owuoyogo. akarudi nyuma ya nyumba, akajiegemeza kwa hiyo nyumba, akanena To na wacho ni Jeremia Nyasaye oora. akasema, Yeremia, Mungu amenituma Ni kochakore kawuono kuwa kuanzia leo ok ichak ibed jadhier gi jachan gi jakwecho. hautakuwa mfukara, mtu wa kuombaomba. Osewinjo ywakni. Amesikia kilio chako, Ibe ok rwaki e kwan mar joma osegwedho. anakukaribisha hesabu ya wale watu wamebarikiwa. Higa 2014 Kuanzia mwaka elfu mbili na kumi na tarik nne 8 tarehe 8 dwe mar 4. mwezi wa 4, Wachno noloko parona neno lile likapindua wazo langu maduoka alufu e basa mpaka tadhi asiemo ne nyaroya. nikaenda kumwonyesha ndama, Takoni weche miwacho oromo gi dheni. kamsema yale umetamka ni sawa na hii ndama. Koa e higano Kutokea hiyo mwaka ema oda norume. ndio nyumba yangu iliisha. Pok akwecho, Sijaomba, pok anindo kech, sijalala njaa, pok aluongo arambe ne nyithindo sijaita lambe kwa watoto e college gi secondary. chuo na chuo kikuu. Kaka asewinjo Jinsi nimesikia, e kaka agombo neno. ndiposa natamani nione. Kata winje ka nanga e chiwona. Hata kama nilisikia nikiwa langoni mwangu na toleo langu, Kata winje ka teko gi koda dhiang'. hata kama nguvu yangu imenifikisha kwa ng'ombe, Kata winje ka lweta nego yie omake. hata kama mkono yangu nimekubali kuishika, Ok aelo tadhi abed mamor. sitoki chini, naende nikafurahie. Awete gombo neno. Nasema Mungu, natamani nione Ka weche mane iwacho lokore adiera. yale ulitamka yanageuka ukweli. Ting' badi malo ne Yesu Inua Kristo. mkono kwa Yesu Kristo. Wach mawacho onego winjre ne ng'ato. Ninayotamka inafaa isikike kwa mtu. Ok wachal jower Hatukai kama waimbaji, ma ng'ato wacho nachal kama mambo mtu anasema anafanana hivi nikech ng'uono mari. kwa neema yako, To king'iyo kaka ochal, na ukiona jinsi alivyo, dhoge mowiro, mdomo ndiye amepaka, wang'e mowiro, amepaka wanja, taji moliero, ameweka vita, lewni morwako mabocho, amevaa nguo refu, chuore to weyo, lakini mumewe amemwacha. tinde bayo kamachielo. Watoto wengine anatangatanga, Ochal e appearance, anakaa hivyo kwa but sura, ok e loch mar Nyasaye ma ji noramo. sini si kwa ushindi wa Mungu watu walikutana naye. Wadware ng'ate emani. Tupate mtu hapa ukumbini Okoni Nyasaye bana sema Mungu, nibiro dalawa kaonge kamidake. ulikuja kwetu pasipo na makasi Gimilawo gi mia ne iyombowa. ya kukimbiza, na mimi ilitoroka. Achako winji ka chich kodi. Nilikusikia kama na bado napigwa na Apenjo ka be inyalo mako lweta. Najiuliza utanishika mkono, Apenjo ka be inyalo pidha. najiuliza utanilisha. Kapo ni nyithinda tindo, Watoto wakiwa wadogo, mogo mar 100 noromo gi chamo. unga ya 100 To iliwatosha, sama nyithindo nokalo lakini kuoma, wakati walipita mtihani, naneno ka ji oyware gi ng'egi. niliona watu wamejigaragasa nyuma, Gimege na nyaka owetena. hata dada na mandugu. To wach momiyo abedo jachir, Na neno ambayo imesababisha ujasiri wangu, nawinjo kipuonjo nilisikia wakifundisha ni onge kama ng'ama owar gike. kuwa kuna penye muolokole anafikia, Lokori bedo Nyasaye manyap. unageuka kuwa Mungu dhaifu. Ting' badi ne Manuel. Inua mkono kwa Emanueli. Kaka asewinjo, Jinsi nimesikia e kaka aseneno. hivyo ndivyo nimeona. Kaka asewinjo. Jinsi nimesikia. Dwe mar 3 Mwezi wa 3 iwang'o tat kanisa wanachoma paa la kanisa madalawa ya kwetu, to jachien be ojamowa. naye shetani Okawo omera machogo amechukua mtoto wetu mdogo gomera ma kawuon machielo na ndugu yangu wa baba mwingine gi wuoda na mwanangu, osoe bwo lori moting'o kuoyo akaingiza chini ya lori imebeba mchanga, monyono apiko ma ok inyal choko midhi ilosi. imebonda pikipiki kiasi kwamba wesi To omera ukafanya. ochodo leche me ongegi, Na ndugu yangu amekata misipa omera sote kwenye, machielo turo tiende, na mwingine amefunja kwa mguu, to nyathina owuok maonge gimotimo. na mwanangu ametoka salama. To anyuola oloko ni mage joma odwa chiwo bang' chiwo wuon-gi. Jamii wakasema hao ndio alikuwa anataka kupeana baada ya kupeana babake. Nyathine wuok nade ma ok ohinyore? Mwanake anatokaje bila To mano gima kuumia? ong'eyo. Sio ndiye alijua. Kaka asewinjo Jinsi nimesikia, e kaka agombo neno. natamani kuona. Kane ok en gir piem, mchezo, To en gir diewo, en gir ng'wech. Lakini ni kitu ya riadha, kitu ya mbio. Ilawo gi rangeye moko manodong' chien. Tunafuata yale boma yalibaki nyuma. Wadwaro nyathi moro ma nyako Tunataka msichana mdogo ma nyimegene te jopuonj. ambaye madada zake wote ni walimu, Yuoche be tiyo chamo misara. mashemeji wako na To mshahara dong' gi warruok e diergi. Na amebaki na uokovu kati To yao, wach mosewinjo na yale amesikia oloko parone, amebadilisha wazo lake, olokore jafitina, amebaa kama mtu wa fitina, odagi go chonge piny. Amekataa kugotika Madalane owachone niya, mpaka boma ikamwambia, wananeni gi girini, tutakuona na hiki chako. To ebo okonogi, Naye akawaambia, ionge kama nachopie, kuna penye nitafika lakini ok nyal. Ambapo hiki kitu hakiwezi. Chiedho tirange, Anatembea akiangalia kaka asewinjo, jinsi nimesikia, e kaka gombo neno. Natamani nione. Daudi koni mana in achiel manonego dubu, Daudi anasema wewe mmoja ndiye uliua dubu kan gi lweta nono, nikiwa mkono mtupu, to in michako inego sibuor, ukaua simba kan gi lweta nono, pasipo na silaha, tichako inego ondiek, ukaua fisi kan gi lweta nono. Pasipo na silaha. Timiya long'o tonge Saul adek, Umefanya nikakwepa mshale tatu ya ok Sauli abedo gi lony. Na, bila Nyaka ujuzi. iolo mar Ela ka, Lakini katika bonde la ne Ela Goliath ok nega ka intie. Goliath aniue kama huko, Nikech ok abiro reso romb wuonwa, manake sijakuja kuokoa, abiro reso joka Jakobo. Nimekuja kuokoa wana wa Mane iwalo ka mwanduni. Ambao uliteua kama mali yako. Lweny magoyo an Daudi, Vita ambayo napiga en mondo amedni duong', ni kuwa ukupewe kendo amedni puoch gi pak. Na tena sifa na Ni utukufu. Nyasaye mok ring lweny. Nikurudie wewe Mungu asiyetoroka. Kaka asewinjo, Jinsi nimesikia, e kaka gombo neno. Natamani nione. Amen. Amen. Asayou. Nawasihi. Asayou. Nawasihi. Gini gir ng'wech. Hiki kitu ni kitu cha riadha. Somo 12 matindo. Soma ubeti ndogo 12. Wuothuru koni gi koni e Sayun. Mtembee huku na kule Sayuni. To waluoro Sayun alwora. Muwe mkiusunguka Sayuni. Kwanuru ute moting'ore malo. Mkahesabu zile vyumba zimeinuka. Gimoro ne wan minya. Wakati mwingine mwezi wa nane tulikuwa minya. Higa olworo achiel wantie kuoyo. Mwaka mmoja tuko kuoyo. Imanyo ute. Tunatafuta nyuma. Mane oyud ka mon liete. Yale nyumba yalikuwa na wajane. Ok oger gi gamal. Hawajajengwa na kupalilia watu. Manuel Okeji Daudi. Manueli wa Yahudi. Ratego ting'o gi malo kichayogi. Mwenye nguvu anawainua juu. Dong'une utewa. Enyi ndio nyumba zetu. Onego waluor kwa penjo loch gi nyalo kuondeu. Tunafaa kusunguka tukiuliza ushindi na uweza kwenyu. Dong'une sunga jodongo gi. Enyi ndio maringo ya wazee hawa. Omanye mane wayudo ka onge chiemo. Wale tuliwapata bila chakula. To ting'ore malo. Na wakainuka. Okoni an kimako lweta gika. Sema ukinishika mikono Ka mimi. nyithindwa ne ok okalo. Watoto wetu hawakupita. Ka kothwa ne ok ogike. Hakuna uzao wetu walifikia. An Sayun ema ogera. Sayuni ndio imenijenga. Wawuotho e Sayun. Tutembee Sayun. Ka wawuoyo kawuono. Tukinena leo. To Willy ywak kawacho niya. Willy alilia akisema. Kiluoro Sayun sani. Ukisunguka Sayuni leo. Tibiro ka joma ne thuondi. Utapata wale wajasiri. Piny onago lekegi. Imetegwa na dunia. Ji odok e lamo wasunge. Wamerudi kuomboleza wasungu. King'iyo Sayun kawuono. Ukiangalia Sayuni leo. Joma nolawo jachien ka guok mar dwar. Wale waliofuata shetani unyo unyo kama umbwa ya kuwinda. Kawuono oseting'o lwetgi oluwe ng'egi. Leo wameinua mkono wamerudisha nyuma. Giwacho ni warruok ni e chuny. Wanasema wokovu yu moyoni. Wabiro luoro Sayun. Tutazunguka Sayuni. Wan ne wadonje ka wan gi nanga achiel. Tuliingia tukiwa na nguo moja moja. Ne wadonje ka waonge udi. Tuliingia bila vyumba. Ka wapuonjo nyithindo. Tukifundisha watoto. Wapuonjo nikech Sayun. Tunafundisha kwa minajili ya Sayuni. Awacho ni wabiro luoro Sayun. Tutazunguka Sayuni. Mondo ne gik motimore. Ili aonekane yale yametokea. Daudi nowacho ni wuothuru ane mos. Walisema tembeni pole pole. Ka giwuotho gi gik ka Benjamin. Wakifika kwa Benjamin. Gidonjo e dala joka Kis. Wakaingia kwa Kis. Gigik e od Saulo. Wakaingia kwa Sauli. To Daudi oyudo ka Saulo okuodo wi pinyruoth. Na Daudi akapata Sauli ameibisha ufalme. Dala joka kingi omuki mohera ng'ol. Kwa mfalme amebomoa akaacha mlemavu. To penjo ni ma wichkuot madhigo nade ndalo lochna. Akasema ni aibu kiasi gani wakati wangu. Miyauru ng'ama ong'eyo dalano kaka chalo. Mpe mmoja anayefahamu lile boma jinsi lilivyo. Omany ng'ama nodong' e tieng' mar dalano. Watafute yule aliyebaki lwetgi e chilo. Wale wamekataa kushika uchafu. Amina. Haleluya. Dong Sayun ema pok oger. Sayuni ndiyo bado haijajengwa. Amen. Amen. Kawuono tich ang'wen. Leo ni siku ya Alhamisi. Tich abich kiny. Kesho ni Ijumaa. Sabato watieko. Maiti miomo kawuono. Maiti ambaye alitolewa leo En oomne tent. Ameletewa tent. To joma owar to bede chieng' nikech waonge tent achiel. Wale wameokoka wamekaa kwa chia kwa sababu hatuna tundubaru. Irito mondo odog e keno omany pesa manochok ne sokruok. Wanarudi warudi katika hazina watafute ile pesa ya mkutano. Sayun ema nyap. Sayuni ndio dhaifu. Onge dichuo kata dhako e iye ka. Hakuna mke ama mume hapa. Maana hiyo ni shilingi 7,500. Kata 6,000. Ama 6,000. Ka Sayun chur gi misigo mar 300,000 e college. Lakini kama Sayuni anabeba 300,000 katika To chuo. sekondari be oting'o nyithindo e national school ariyo. Sekondari amebeba chuo ya kimataifa 2. Ot be omiyi thuolo kaka ichulo. Nyumba pia anakulipia. Tuo modonjo okinyi ok gik sa auchiel kapod itie. Ugonjwa ikiingia asubuhi saa 6 haitampata kwako. Ah, wawuoth wadhi waluor Sayun. Ah, tutembee tuzunguke Sayuni. Kata ne wayudi kitedo chips. Kama tulikupata ukipiga chips. Ok onego itwe dweche auchiel kapod chips ema itedo. Haufai kumaliza miezi 6 bado unapika. Kata ne wayudi ka in watchman. Hata kama wewe ulikuwa mlinzi wa lango. Ok onego iti kapok igolo dala oko. Haufai kuzeeka kabla hujapiga boli. Kata ne wayudi kiwuotho imanyo lewni ma ji oserwako iluoko negi. Hata kama tulikupata unawafulia watu. Tinyalo idho ngas ma Esther noidho. Unaweza kwea ngazi Esther alipanda. Kona adonjo kaka yaya e pinyni. Nasema niliingia kama yaya hii. To sama noromo Sayun ogola oko. Lakini wakati wa Sayuni kunitoa. Notera mabedo chi ruoth. Nilipelekwa nikawa mke wa mfalme. Ka ok odew background maaye. Bila kujali nimetokea wapi. Wabiro luoro Sayun joka mama. Tutazunguka Sayuni. E wayale ndalo rusa. Tunahubiri wakati wa likizo. To nyithindwa te odong' e mier. Na watoto wetu wamebaki bomani. To nyaka jo college ni dala sani. Na hata watu wa college wako nyumbani. Daniel miiki anyuondi. Kama ingekuwa matanga ya jamii yenu. Ne nyithindo kwa rusa gichunge gechegi. Si wangeomba ruhusa wabebe magari zao wakuje. Mondo anyuola ne tekoni. Ili we jamii waone nguvu zako zimefika wapi. Chien sa nyisruok ne dala. Manake ni wakati wa kujionyesha kwa Bwana. Mondo ichung' iwachi ni weuru bil abiro chulo. Mpaka waseme wacha hiyo nini nitalipa. Kiparo Sayun gima noromo gi mon liete moko. Kumbuka Sayuni ile ulaki wake. Kanyuola oringo to gweng' be oringo. Kama jamii imetoroka mtongoji pia Moko wametoroka. nogeng' kosemako tol dwa idho yien. Wengine walisuiliwa wakienda kujitia kitanda. Moko noni koseruwo sum dwa mako. Wengine walikuwa wamekoroga sumu wajinywe. Moko nosebedo ka dalani adare lweny oloya. Walikunja malasi wanataka kutoroka. Manuel Okeja uri simba nogeng'ogi. Yesu aliwazuia. Wuothuru koni gi koni. Tembee huku na kule. E Sayun. Pale Sayuni. Umany miere manoting'ore malo. Tafuta zile boma zimeinuka. Aduogo wabiro lemo kama wacho. Narudi tutaomba hapo. Waring wadhi e Ayubu. Twende katika kitabu cha Ayubu. Jal moro ywak kowuoyo gi Ayubu. Mwingine analia akiongea na Ayubu. E 20 matindo 18. 20 ubeti dogo 18. Okona Ayubu. Anaambia Ayubu, Ipodho nang'e Sayun? Mbona waanguka Sayuni? 20 18. 20 ubeti dogo 18. Wacho niya. Yasema. Thuthnigo mondo oyud. Nodwok gi Somane. gik mane thuthnigo. Gik mano. Gik mane thuthnigo mondo oyud. Nodwok ni wegegi. Ok nochamgi. Amen. Amen. Owili mano pap mipuonjo. Owili hiyo ni kiwanja ulifundisha. Gik mane othuthnigo mondo oyudi. Zile vitu aling'ang'ana ili apate. Kateko tame ma wuon Abeka osomo. Kama nguvu imemshinda baba wa Beka alisoma. To gigi inyalo loki madok. Amina. Hizo vitu zinaweza badilisha sirudi. Amina. Amina. Thuthni gi ode sani. Kuna mke anang'ang'ana na nyumba yake. Ng'ato thuth gi rangaye sani. Mtu anang'ang'ana na lango lake. Gimotimo to ok nyal chungo rangach malo. Chenye anafanya itasimamisha. Sombe ok oromo mondo owuo e kind gweng'. Masomo haifai yanene. Ng'ama thuthni en ng'ama aa malo to tekone orem. Kung'ang'ana inamaanisha anainuka lakini hana Olepo nguvu. tol gi e kore. Anakimbiza na anachoka njiani. Ok Nyasaye osethuthni gi odni. Anasema nimeng'ang'ana na hii nyumba. Ndalo moro ka gima chunya. Wakati mwingine natoroka moyo. Gimoro amora mana thuthni ma iyudo. Nilichong'ang'ana na kupata. Ok tama chamo. Haitanishinda kula. Nyaka cham. Lazima nile. Nyaka cham. Lazima nile. Nikech ne josomo nagi ni ok anyal yudo. Manake masomo singeipata. To dalawa nowacho ni ok anyal yudo. Wakwetu walisema sitapata. To mano e pegi. Lakini kwa hizi uga Ema thuthni gi oda. ndio nang'ang'ana na nyumba yangu. Samoro pek ayie piny. Ingine ni nzito naweka Ya kumtorosha mkononi mwake. Okoni somo to ne ok anyal puonjo nyithindo ariyo. Masomo singeweza kuelimisha wawili, Pesa mayudo ne ok nyal kata chulo ot. Maana yake pesa ingelipa hata kodi, Asethuthni. Lakini nimeng'ang'ana. Ne owacho ni loko an wuodh warruok tek. Nilisema fanya biashara ya wokovu ni ngumu. Nikech en kidwa lal nyaka jakong'o ng'eyo. Manake hata ukitaka kupotea hata mlevi Nyaka jomodagi anakuangalia. moko warruok wuok kodi e kor Hata ndara. wale walikataa hujaokoka watakunenea. En onge kama iponde. Hakuna penye utatoroka. Onge kama itere resignation letter. Hakuna penye utajiuzuru. Koro aduoko barupa warruok ojoga. Nasema nimerudisha cheti, En nimejiuzuru. kiserwaki e ng'uti nyaka chieng'. Ukivika hadi milele. Ikoni Nyasaye nachako ka thuthni. Mungu, nilianza niking'ang'ana. Ka aa malo to chung' maber ok ang'eyo. Nikiinuka siwezi kuinuka. Asechoko dalani magolo e kong'o. Nimekusanya boma, nimetoka kwa ulevi. Asechoko dalani magolo e ura. Nimesanya, nimetoka kwa upumbavu. Kawuono abedo manyap. Leo nimekuwa dhaifu. Mi gik mane achokogo. Yale nilisanya Ok acham kendo ok mora. sili, sifurahii. Kanye wan gi jaduong' Abeka. Tukiwa na mzee Abeka Warado gi dhako moro. tumepatana na mke Man mmoja gi nyithindo ang'wen. ako na watoto wanne To gite. na wote Ondikogi e KRA. amewaajiri katika Nyiri KRA. nigi nyithindo chwo otamore. Ako na waume lakini hakuna watoto. Wuoyi osetieko higa ang'wen pok oduogo dala. Miaka minne kijana hajarudi boma. E nyim piny ochalo jaloch. Mbele ya dunia anakaa Wasike odagi ni ok ocham. lakini maadui wamekataa sile. Pap mawuoyeni. Lakini hiyo uga Ng'ato nyalo dagi. mtu anaweza Ni kataa. kaka asewinjo. Jinsi nimesikia, E kaka nyaka ne. lazima nione na macho, E kaka nyaka ne. lazima nione kwa macho Kapok anindo e liel. kabla niale kaburini. Mano kata ng'ato dok kabila. Hata mtu arudi kwa dumba. Nitie gik moko masetimo e ngimana. Kuna vitu nimefanya maishani. Higa aluf ariyo apar apar gauchiel. Mwaka wa 2016 Naluongo Nyasaye e dalawa. niliita Mungu kwetu. To nanego yim achiel Nilikuwa nachinja beberu moja e mesa mar jodolo nyaka ndalo abiriyo. kwa mesa ya wakwani hadi siku 7. Nikech nang'e ni awuok e dala juok. Manake nilijua natoka katika boma ya uchawi. Takoni Nyasaye matimo ni. Nikasema haya Mungu natenda. Onge ng'ati anyuolani. Hakuna mtu katika hili jambo Ma ndalo mane maka mondo adongi. ambapo wakati utanishika To nikue nogik e imbe abiriyo. atafikia beberu Madhi saba gengo hawi mochomo nyithinda. ya kuzuia bati ambayo imeelekea watoto wangu. To higa aluf ariyo gi piero ariyo gariyo. Mwaka wa 2022 Naluongo Nyasaye. niliita Mungu kwetu. Takoni isebedo na mang'won. Nasema ukuwa wa neema kwangu. Ok awinjora Sifai. gi ng'wono misenyisa. Neema umenionyesha. Abadwa miyi duong'. Wacha nikupe utukufu. To namanyo rwedhi ang'wen. Nikatafuta ng'ombe nne. Takete mitoka mondo akow. Nimeweka kwa ng'ombe. Takoni Nyasaye onge ng'ate e anyuolani. Nasema hakuna mtu kwa jamii Mano dhi kanyuoga gi dhok ang'wen ambaye dichiel. ataenda kwa mganga na ng'ombe 4 safari moja. Kodagi ni kama gikeni ok achak akal. Akikataa penye nimefika sipi. Nyasaye kaka asewinjo. Jinsi nimesikia E kaka nyaka ne. lazima nione. Mano kata pod aswekora gi sianda. Hata kama najigaragasa kwa tako, Kata pod aluoko nanga achiel hata didek. kama navaa nguo moja mara tatu, Kata pod anindo piny e par. hata nikijilasa kwa jamvi. Muma wacho e Korintho. Biblia inasema kwenye Ni Korintho, ka uwinjo ugi kare. kama usikivu imekamilika, To un gi teko kumo ji duto. mko na mamlaka kwa kila jambo. Mano odagi yie wach mwapuonjo. Tuna wale waliokataa kusikia neno tumewafundisha. Ere ng'ama winjo ne ogik. Nani usikivu imekomaa? Koro iwinjo gi kare. Anasema imekomaa. Koro adhi omo wuoda. Naenda kuleta mwanangu, Adhi reso nyara. naenda kurehemu binti yangu. Dalawa ok dong' e jela. Kwetu haibaki gereza. Kama gikeni Nyasaye. Nimefika Mungu, Achaka kalo. navuka, Nikech agombo neno. manake natamani kuona Kaka asewinjo. jinsi nilivyosikia. Ting' badi ne Emmanuel. Inua mkono kwa Emanueli. Dayude ng'ama pogore gi jowadgi. Je, nitapata mtu anatofautiana na mwenzie? Dwaro wan gi miere ariyo. Tuko na boma aina mbili. Wan gi dala achiel. Tuko na boma ya kwanza Mondik e Jeremia. imeandikwa kwenye Yeremia 32 matindo 31. 32 31 umetimia. Nyasaye ywak kun dalani. Mungu analia ili boma, Dalani ili boma nyaka ne gere. tangie ijengwe, Maor ne joyalo mayalone. tutume wahubiri kwake. Odagi miya duong'. Haijanipa utukufu, Odagi kalo kama nogere. haijavuka penye lijengwa, Odagi manyo loch gi osimbo. haijatafuta ushindi. Ka in e dala adwa ni dar. Ukiwa kwa hiyo boma hapa, Nyasaye wuok e dala mamiyi wich kuot. sema Mungu, nimejipata Chakre kwa boma kawuono inakuaibisha. Nyasaye. Kuanzia leo An dala mimi ni boma manomiyi duong'. ambayo itakupa utukufu. Gik masewinjo te Manake yale nimesikia nyaka ne. lazima Soma. nione. Soma. Nimar dala maduong'ni osebedo na dala mawang'o iya. Nyasaye siemo dala moro Mungu anaonyesha vidole kwa boma moja manoyalne e ndalo moyalnie. ambapo alihubiriwa wakati unahubiriwa Titamori dongo. na umekataa ukuzi, Iluotho kiluor. unatembea mwoga, Iringo lweny monego rwakni osimbo. Watoroka vita ambayo imebeba taji Manuel yako. ochung' rangi gi malo. Manueli anakuangalia kwa Koni juu. kata uchuna gi nyase. Nasema jinsi mnanilazimisha Nyaka kabisa. nalal kode. Lastangi yanikutane E naye. ndalo mowang'o iya. Boma ambayo ni chukizo. Kichoko hagre gik mipuonjo. Haijamenyana na yale vitu tunafundisha. Amina. Amen. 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 In dala mane? Wewe ni boma aina gani? Ni dala maduong' ni. Ili boma kuu Osebedo dala mamiya mirima. imefanya boma inanipa Nyaka hasira ne gere. tangia ijengwe. To wuotho gi warruok Natembea na wokovu to ok onyak. lakini hakuna ukuzi. Owuotho gi warruok Natembea na wokovu to onge loch. na hana ushindi. Owuotho gi warruok Natembea na wokovu to pod okulo wiye ne wasigu. na bado anainama kwa maadui. Nyasaye manye e kind miere. Mungu anamtafuta kati Ineno ka ya dala moro mochot nitie oloye. Naona boma kuna kahaba Dala moro na michwake kong'o puonjo nyithindo. boma wanabuga pombe, Dala moro ma ng'ato anafundisha mayo lowo tieko. watu. Pengine imenyang'anywa Nitie sana, udi moger. kuna nyumba To imejengwa, dala ma Yesu nolimo. lakini boma iliyotembelewa na Manonyono Yesu gi tiende. ambayo tulikanyaga na miguu, Osiko wuotho koluwo lwetege. anarudisha mkono nyuma, En nyar miya, en wuod miya. anasema omba omba nipe. Oonge loch higni ni 20. Hana ushindi miaka 20. Ratego biro mondo wawuog e dalano. Yesu amekuja kunena na hivyo, Kapok iwang'o i Nyasaye. haujamkashirisha, Ayudo tamri e pawni. ujijaribu kwa ile uga. Ne ok wapogo gede ne joma ne koyo chamo. Hatukupeana blanketi kwa waliopigwa na baridi, Ne ok waomo simiti ne joma ne onge udi. hatukuleta simiti kwa hiyo isiyojenga, Ne ok wago harambee ne joma onge fi. hatukupiga harambee kwa wale wamekosa karo. Pap kama ema yie noidhe mon moko mochando. Uga sawia na hii walipandwa na imani, Mochalo gimolokore janeko. akageuka wazimu. Kona winjo ratego biro roma. Akasikia, nimesikia mwenye nguvu Ka wan e piny Kanyikela. tukiwa Kanyikela E dala odhiambo Ondiek. kule kwa Odhiambo mwana wa Ondiek, Chieng' Jumapil sa 3. siku ya Jumapili saa 3, Janeko kama akalo kanyo. wasimu kama yule aliyepita hapa Nodonjo kadendo wer jomowar. aliingia kama anaimba. Jomowar mana mobedogi. Wale walioketi Nochalo gima olo wendo dichiel. walishangilia hiyo nyimbo mara moja, Ka gichako chike e nying Yesu. na wakianza kumpiga kwa jina la Chieng' Yesu. ma Jakogot. Na Ochieng' mtu wa Kogoro Nofuyo ewi ong'ende. aliruka juu ya feni, Iome iliele. akiletwa ananyolewa, Tiluoke ilokone nanga. akafuliwa, Chieng'no akabadilishwa nguo. mong'alo kombalo nowacho. Siku hiyo Ng'aloko Mbalo alisema Ni Nyasaye. kuwa Mungu Igoya mabor manade. umenipiga mbali kiasi gani, Igoya machiegni gi oda. kwetu na nyumba. Haleluya! Kaka asewinjo e kaka gombo neno. Jinsi nimesikia natamani nione, Kaka asewinjo. jinsi nimesikia natamani nione. Ionge mafel. Hakuna yule asiye, Tilawo nyaka mane onyuol e aboro. tunafuata hata yule alimesakwa darasa la Marwakne osimbo mane onego rwakne. Mpaka apewe taji aliyostahili, Tilawo nyaka mane ouso dheri. hata yule msingi uegemee. Onge gima lal e Sayun ka ruoth nitie. Hakuna kitu inatoroka Sayuni mfalme. Ka in dala mosechwanyo Nyasaye. Kama umechukiza Mungu, Ikoni uso dhano e dala. nasema mimi ndio goma, Moko osemiyi kwe. haijakupa amani. Nalamo gi riyo kech koro aweyo. Niliomba kwa kufunga, nimeacha. Nachulo achiel mar apar asebedo manyap. Nililipa fungu la 10, nimeacha. Narwako welo, welo osedar e oda. Nilikaribisha wageni, wamehama. Nayuoro chokruok tinde ok adhi. Nilihudhuria mikutano siku hizi. Nyasaye an e dala. Mungu ndio mimi boma. Makirango Nyasaye. Ukiangalia Gik mana atime neno te. yale niliyotoa Gik ushuhuda, mana awuokie nabiro loche. yale nilitoka kujishindia, Gik mana asewuoye Nyasaye. niliyonena, Wasigu ninde. maadui wamejilaza, Kawuono kuyo kowe. leo wamehuzunika. Iyo lima. Nimetembelewa na imani, Kaka ne awinjo. jinsi nilivyosikia, Kaka nyaka ne. nasema ni haleluya, haleluya. Wabiro rado. Tutakutana. Wawajogo chokna yie matin abi kodi in be. Wacha tu hao sana, usimani kiasi. Samoro mago joma nowuoyo. Pengine hao ni wale walionena, Nitie girgi moro ma jachien sungonegi ka nyam. na kuna kitu shetani amerejesha kama mama. Wan ok wapar ni wanyalo riembo mitokniwa. Hatukudhania tungeendesha magari, Nikech ne wan kodhi modhier ma koth nyadulme. manake tulikuwa wafukara, usawa wa Gimilawo gi somo sikul ne onge wiwa. cha kufuata na masomo tukukuwa nayo, Ne onge wede minyalo limo. tukuwa na jamii wa kutembelewa. Mano e pap ma ochung'eni. Kwa hii uga nimesimama, Ema ne waramo to wadagi. ndio tuliapa na tukakataa Onge gima Nyasaye owacho. kuwa kuna kitu Mungu To ananena, wanene ka sarakasi. na tunaona kama sarakasi, Wanene ka mit joyalo. tunaona kama utamu ya ubiri, Wanene ka mit mar yalo. tunaona kama ni utamu ya Wach ubiri. ka wach manoa e dho Nyasaye. Kila neno iliyotoka kinywani mwake Nilawo mondo obed adiera. tulifuata iwe ukweli, Wach ka wach manoa e dho Nyasaye. neno iliyotamka Mungu Nilawo Olal e piny Amerka. Kama kijana ametoroka Amerika To jonabi odagi. na wanabii wamekataa, Ni ne wawinjo kuwa tulisikia ni Nyasaye mioro. kuwa Mungu anatumwa. Onge lweny Hakuna vita matami ambayo inakushinda e pawni. kwa hii kiwanja, E pawni. kwa hii kiwanja, E pawni. kwa hii uga. Lwenyno nigi kanye? Vita iko wapi? Omako ang'o? Imeshika nini? Okelo luoro e ang'o? Imeleta uoga kwa nini? Kata en mabor. Hata ingawa mbali, Kata en e chogo. hata iko kwa mifupa, Kata oyiecho dala. hata imerarua boma, Kata otieko tich. ama imemaliza kazi, Kata owilo ohala. amebadilisha biashara, Kata okelo dhier.